kod mano mar neno ni ngima jotich obedo kare kinde ma bende piny ni kod weche ma ka kod kacha. Koro rito wang'iye motenore kod ripot kata sigana mabiro ni chieng' tich ariyo ka tich ariyo mar ng'e gwengewa. Nyakoromogi e chenro ma kawuono mar ng'e gwengewa, jafwambo marwa Millicent Adhiambo olimo gweng' ma Riat Airport. Gweng' ma Riat Airport yudore e kaunti ma Kisumu. Winjane ler kaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo okole kowuok kuom jodak ma Riat Airport. Nyakoromogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa ka juma ni kalapapla mar ng'e gwenge pod onyorore mana e kaunti ma Kisumu, kuma owuok e gweng' kata dho wath Madunga mayudore e sub kaunti ma Kisumu Central, ofuyo ma obiro opiyo e gweng' kata chiro ma iluongo ni Riat mayudore e sub kaunti ma Kisumu West machiegni. Ana kaka pile Nyakoromogi wachako kod paro mopogore kowuok kuom jodak kaachiel kod johala ewi gino magiparo ewi nondo mar Riat. Ni konyuolwa nwayudo kiluonge na juok. Ne en chiro moro matin, ok duong' ahinya sach, but ne en gi e dhoge kamoro ka. Kendo ka nolose mobedo juok, bang'e oduogo oluonge ni Riat, nikech Riat koro jodongo ong'eyo historia mar Riat ahinya manyalo chiwo. Mokwongo ne en ojuok, sani koro waluonge ni Riat Airport. Kaluwore gi kaka osedhi malo, koro nomed nying momiye wakete ni Riat Airport. Ojuok ne nitie chiro ka maduong', emomiyo nochake nojuok. Kae nochak ni Riat nikech chiro juok. En chiro juok kaka nokenda ka nawinjo ni chiro juok. Ka koro nyocho gere waluonge ni Airport. Kochakore oyudo kan gi higni 12. Ng'ama nokelo chiro ni ka ne en Cornel Obiero. Ka Cornel ne jokati council nonomrete koro nokelo godo chiro ni ka. Koro ma momiyo chiro ni ometni ma koro kochakore ogolo jaode gi ni koro mon peso gi ka. Koro en emochako gero ot mogero dukani. Nyinge ne mokwongo ka nobiro ni Konyando. Kama no oike Onyando ne en mwalo piny kacha cha. To Onyando wuon to none kamoro buto jola. Ema koro kelo kamoro miluongo ni Kodiaga. Kamogere Kodiaga no. Koro kogole kucho kosenege koro biro ike kae. Koro ma en gik mokelo riade ni ka. Ema miwinjo ka Konyando, kiwinjo ni adhi Konyando en ka. Ne nitie juok moro gi malo kamoro ka, kanyo mane mine kele rabolo matin ji nyiewo. Koro nochalo kaka chiro. Chakore higni mag 70 kanyo ema ojuok maketo chakore. Ma koro chiro ni onego luonge nojuok, ok onego luonge ni Riat. Riat kae neno iluonge nojuok, sani iluonge ni Riat. To an nonyuola yudo ni en Riat. To gima nodhiera, naduoga winjo ni Riat iluongo ni Market, ojuok Market. Kora bato juok market ni kaka natin ok ang'eyo. Nyakoromogi we koro wawinja nena adieri kod kuku mar wach nene kanye kotenore kod chakruok kaachiel kod nying gweng' kata chiro ma ong'ere ni Riat ni. To na inya nene chiro ne waonge godo machiegni. Kendo jogweng' ni ne dhi chiro kamoro ni Pundo miluongo ni Kombedu. Koro bor mar piny gidwaro chiemo. Nene jogi ne chandre omiyo jodongo go noketo chiro mokelo e chiro ojuok achiel mane nitiere chiro kar kaendi. Kanye mane chiro chakore to bang'e ka koro jodongo nobedo piny ne nitiere kansila manobedo nominated en kansila Cornel Obiero. Cornel Obiero noluongo jodongo manobedo piny nikech kata lowo mane nyalo gere chiro nene onge. Noluongo jodongo magibedo piny mogiwinjore ni weg lope man kae machiegni machalo kaka mag Jura, Raymond Jura gini, Omoloyo, gi jodongo mamoko. Ne gibedo piny magiyiere mondo chiro ochaki ogole ojuok kama ne ntiere mondo bi ogere mondo kony jogweng'. Nikech dhi Otonglo bor, dhi Kombedu bende ne bor. Kane gichako gero chiro nokel kamoket kamochagero higa mar 72. Nokele gi nying mar ojuok. Ma nying mar ojuok bende mobedo godo registered.
ma kidhi e plode gi eki tidhi yudo nojuok. But riat to koro biro nikech pamoja achiel. Tiend riat en wang' achiel, en gimo chakore pamoja. Koro mae ma koro kech ne giyiere ni onge ng'ama iwacho ni notimo ng'ono nokele. Waso yiere ni chiro koro marwa, koro wachake kamoro achiel. Koro mane tiend riat. Nyakwaramogi bang' winjo nonro kotenore kod nying mar chiro kata gweng' mar riat nobiro. Koro we wawinj anena ni riat umbe landore kata ong'ere kod tim kata wach mane. Gima omiyo umbe riat landore en paw ndege ma koro ka wasungu osebiro kana ndego biro. Koro ka ndego chako biro ma koro daro godo jokogony. Mamoko dhi malo, moko dhi got, moko dong uso mapiny kocha. Business ni malo. Chiro mar riat ka emomiyo umbe landore. Gimomiyo obed gi umbe maduong' en airport gi highway ma wan go riat ka. Nyaka ne chiro kata gweng' mar riat chakre. Gin dongruoge mage ma jopiny nyalo kwano ma gweng'ni kata chironi osenyuolo. Chon kane wantie ne building gi onge grofni gi ne onge. Ing'iyo riat tiyudo ka grofni oger, gik moko oger madongo dongo. Wachako neno grofni udi ma koro chon ne waluongo gi ni udi madongo kech nok wang'e kaka grofa ringo. Koro e higni ma kanyo nyaka sani waneno ka riat koro nigi maendeleo kendo adwaya waneno ka masani ok wadhi taon, wadhi nyiewo simiti taon, gimoro amora wayudo e chironi. Sikunde omiyo wayudo mag private ka, madhi sikunde chiegni 8 malo ka. Aya pi bende jokiwasko okelo ka mapiyo piyo ka riat ochakore. Osiptal bende nobiro ka moro iluongo ni airport. Aeto gi osiptal ma St. Jairus bende odonjo kae e dongruogno. Ochako kelnwa police post gi ka chief ni malo ka miluongo ni Kochung'. Chon ne wanyalo petho piny, sani tindo kwa peth piny. Mar ariyo, sani chon ne waonge gates e chiro, sani wan gi gates. Chon ji ne tin kaluwore population marwa ne tin sana, to sani population osedhi malo, ma kata jojuok sani ka taxwa, to taxwa in a high note. For market wan gariyo, mago chon ne onge. Ni nyalo gombo kata duka minyiepe ka, ne walawo tonglo. Chon ka kochakore ne na puodho. To kamochake puodho gi plan nyaka bedie. Achiel kuom gik mwanwang'o ineno ka koro wan e lam. Yore koro nitiere iye. Sani koro ka en cosmopolitan. Nikech ji neno ni gidwar leo machiegni kama airport nitie. Ji obiro masani wan gi jomodak e iwa. Mok anyuola maka. Jogi bendo medo kelo ndhadhu. Stima nene bende nogik mana taon. Nyakwaramogi to gin rem kata kwayo mage ma jodak kata johala mar riat ni godo magigombo notimnegi mondo dongruok kata lokruok onen e alworani. Kwang'iyo ndarani kadhi malo, ndara rach, inyowa kaka jo pikipiki, wadhi e chiro pok otiek loso. Wakwayo mana county government mondo konywa. Chichwa ni wagombo ni mondo miye odiochieng' mar chiro ma ji biro nyiepe iye. Omedu chochewa manie chiro bed mang'eny. Ji be omed biro mang'eny e chiro mondo sales odhi malo. Anjang' nyongo mondo konywa, otieknwa chiro. Chiro pod ni nus pok otiek gero. Drainage mar go ula kotowa malo to inyowa kabisa go andwa ka. Skunde obedo matin sana, onego medwa skul moro diere ka matin. Wach mar stima wadwaro mondo medwa transform moro. Stima blackout ng'eny sana riat ka. Security rach. Kuber imayo mine ma osa e chiro, iyudo ka omaye mbele kanyo. Koro mane gima nya akwayo county mondo ng'inwa area mar riat ka mondo security obed makare. Mana kamano Nyakwaramogi gi kanye mwachopo godo e giko matielo makawuono e chendoni mar ng'e gwengewa kaka wuono koro in kod lony e wi nonro mar gweng' kata chiro ma ong'ere ni riat mathoth oganda bende oyango kaka riat airport nikech omenyore kod kar chung' ndeke ma Kisumu. Ka ok kamano Nyakwaramogi to riti masani. Warom juma manyien kuma bro duogo kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo kata kiero inyaluonga ni Nyaboma.